Jalup jatend piny Rigathi Gachagua oyango ni sirkal mapacho ka nitiere akicha mar siro wakeyni kaachiel gi miyo gi thuolo mag tije ka ochiwo twak mare kinde nyasi mar chokruok magalamoro mar wakeyni mane otimore kar bago rombe ma Bomas ei Nairobi. Gachagua ne osingo ni sirkal dhi rito kuonde wakeyni kendo ojiwo gi mondo giwuog oko mar laro thuolo mag kombe mag piny owacho. Jatend migawo mar kit chwech Akicha oyango ni piny owacho osegolo omenda maromo milion 940 mar siro somb nyithindo manyiri e skunde ma osebedo ka buono dhi skul ka otenore gi pek mag yudo e kinde ria. Mheshimiwa Naibu wa Rais. We especially recognize you today because the UDA win would not have been possible without your dedication. Women only want to be involved, engaged, and allowed around the table. La kwamba yale yote ambayo tuliyapanga na rais na naibu wake wakati tukitafuta kuiunda serikali hii ambayo Mungu alituitikia, nataka niwahakikishie hawa watu wawili wameyatekeleza, na si kwa maneno. Mimi naweza kulithibitisha kama custodian wa zile 9-point agenda ambazo rais alisign na kina mama katika taifa letu la Kenya. Take your rightful place in leadership and don't be cowed, don't be intimidated. It is the women who are driving our economic development, and therefore women must be empowered. Tutaendelea kuhusisha wamama katika uongozi. So let us build this party, na nyinyi pia tukitembea mashinani na president, msikubali kukaa huko mbali. Kapodwa nitiere